Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod mano ma Senate Amason Kingi ochopo iko mar min jalup jatend kweth mathoth od bura kendo jod bura ma Kilifi North Owen Baya. Nyasi no timore Dabaso e kaunti ma Kilifi kama jotelo yuore mar chung' kod Baya. Ma jod bura 30 ochopo nyasi no mochopo kanyo bende oting'o gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro kod nyawadgi ma Mombasa Abdulsamad Sharif Nasir. Hamzini miaka 500 kabla nipate nyumba yangu. Kitutu, asante sana Mheshimiwa Mwingi Mtuse. But God felt kuja kuomboleza na jamii ya wodi ya Dabaso. Atasongea karibu na rekodi ya sauti. Jodake kar dak ma Pioneer mayudore apaya ma Outer Ring, Nairobi dwaro mondo mi chung' chenro mar muko